Hallelujah. Amen. Dinge badi malo kama kaintire marka. Amen. Wadon mondo waden Nyasaye chunywa ko wahinya wan kod mor maduong' ka uchaku chopo kendo wariure uru kanyakla ka wadendo Ruoth ngoda ma wan go kane tingane lweti malo kama intiere kono e nying Yesu Kristo wami duong' Ruoth wapuoyi wapaki wadendi watingi malo chutho ini misiko manyaka chieng' ne intie nyoro tinende Jehova wasebiro e nyimo wang'i kaka ne singo nogandani mondo gichokre kanyakla kendo gipaki to nilona gi lweny wadendi Ruoth wami duong'. Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, oh, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, Baba, abiro locho, Angie, abiro locho, Awono Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, Baba, abiro locho, Angie, Yesu, abiro locho, Awono Angie, anarienyi mipile Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, Hallelujah, abiro locho, Awono Angie, inemi kedo lwete na Angie, abiro locho, Angie, Baba, abiro locho, Angie, Yesu na abiro locho, Awono Angie, anarienyi mipile Angie, abiro locho, Angie, Baba, abiro locho, Angie, Yesu na abiro locho, Angie, anabiro locho, Angie, inemi kedo na Baba, Angie, Baba, abiro locho, inanilweti malo kama Yesu Kristo, abiro locho, Usana Angie, anasike nyimi pele Angie, anabiro locho, Angie, Baba, abiro locho, Angie, Baba, abiro locho, makata tembe biro, ini kwa ngaloka pele Angie, anabiro locho ga, Angie, Yesu, abiro locho, Angie, Yesu na, abiro locho, makata dome kenda, anaringo iri Yesu Angie, anabiro locho ga, Angie, Baba, abiro locho, Angie, Yesu ne, abiro locho, makata tuoche biro, inemichanga Yesu Angie, abiro locho, Angie, Yesu na, abiro locho, Angie, Yesu na, abiro locho, apaka katabiro, inemikwanga Angie, ini bedonga imara, Angie, abiro locho, Angie, Baba, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, Angie, abiro locho, watching it along, abiro locho, Tinggal weti malo, Angie, abiro locho, kata pokok locho sani to ye main go no go nito, ye main go no bedi ni odunga, ye main go no animalo, ye main go ni lochi. Thank you Lord, wamidu. Thank you Jesus. Erokamano Yesu. Erokamano. Abiro locho. Abiro locho.
Yesu anabiro locho. Abiro locho. Anabiro locho. Abiro locho. Adonge kenda biro locho pile. Abiro locho. Yesu abiro locho. Abiro Manuelo locho. makobada biro locho ga. Abiro locho. Agi anabiro locho. Abiro locho. Anabiro locho pile. Abiro locho. Yesu chunge kedo na loche ga. Abiro locho. Kauno anabiro locho. Abiro locho. Anabiro locho. Abiro locho. Wana bogweni mare Nyasaye. Abiro locho. Wabiro locho. Abiro locho. Wabiro locho. Abiro locho. Kauno wabiro locho. Abiro locho. Ratego wabiro locho. Abiro locho. Wabiro locho. Wabiro locho. Wabiduong' Ruoth. Wabiro locho kendo waselocho kuom yie. Wamiduong' wadendi wapuoyi. E nying Yesu Kristo ma Ruodhwa, wadendo Ruoth. Wache kama intie na amen, kamoro mora ma intie. Wache na amen. Awinje dundi loka kanyo, fuana kama mi amen kanyo. Mi amen kanyo maber. Amen, glory be to God. Mosna jabati, kon jabati ni ber moloya. Amen. Bise wachone. Umemwambia? Oneni wadwa pako Nyasaye paoni. Mwambie tunataka kusifu Mungu kwenye kiwanja. Kagimo kwecha kwa pakendo. Kana kwamba tutasifu tena. Amen. Amen. Jadimo ikore mar pako. Wangapi wako tayari kwa ajili ya sifa? Konde batini Ruoth olakie pak mar joge. Bia jirani, Mungu ishi kwa sifa za watu wake. Samo pake to jojuda loyo. Akisifiwa Wanayuda wanashinda. Amen. Amen. Fobadi kama kama. Pungua hivyo namna hiyo. Oh yes, oh yes. Ndiyo. Namna hiyo. Glory to God. Amen. Me watu moro mapache leo. Amen. Glory Amen. to God. Mielema koro yuayo wa machiegni. La kwamba jinsi umempungia Bwana tutafanya jambo la ajabu sana, kama kucheza ama kudenzi ndio inatuleta pamoja. Yo kawinjo kigwedha nikech Kiswahili karing'eyo. Amen. Koro chieng' oselor, sudwa machiegni koni. Jua umetua, songeni tu karibu nyinyi nyote. Obiro chagi jotimwa ne sudwa machiegni jolweny. Tutaanza na walioko pande ule, songeni tu karibu wanajeshi. Unapober udak kuma chieng' ok kechie, dubede lodwa, duwinjo gima nitie. Nyinyi mko na wenye heri, mmeishi penye hakuna jua kali. Mngekuwa lodwa, mngesikia jinsi jua ni kali. Awuoro ni jomadongo winjo wach piyo malo jomatindo. Nishangaza wakubwa wanasikia maneno haraka kushinda wachanga. Ringa kibiro piyo nikech aseng'udho law piny. Njoo tu mbio kwa kuwa nimetema mate chini. Kapok odhi mabor kasreuru mapiyo. Kabla ijaenda mbali, songeni karibu kwa upesi. Nikech awinjo kaka wuono rwakore marach. Kwa kuwa nasikia leo inataka kupigana vibaya. Alwora mar chung'ni un johawe. Watu wa eneo la chung'ni, nyinyi ni wenye heri. Jehova olimowa kod tan maduong'. Jehova ametutembelea na kilo kubwa. Mae higa ma ka ng'ato koro wenye anyuonde to koro wachni. Huu ndio mwaka mtu asiposhangaza majamaa wake ni shauri yako. Jo varanda ka ok ung'iewe duka kanyo to chudnauru mbele koni. Watu wa varanda, kama nyinyi si wanunuzi kwa duka hilo, tafadhali sogeni hapa. Ng'at Nyasaye ogwedhi nikech awinjo ka igwedha in bende. Jakazi wa Mungu, Mungu akubariki kwa kuwa unanibariki wewe pia. Jomatindo go ube sudra suda. Wachanga pia songeni karibu. Yawatomagi malich makolimo gweng'o kowinjo duond Nyasaye. Hii ni kitu ajabu, kitembelea kitongoji na faa sauti ya Bwana isikike. En wach ma ng'ato ka ng'ato winjo go mondo sudie machiegni. Neno ba kila mtu anafaka za kusonga karibu. An kawuono dwa mielo style atene Nyasachani. Leo nataka kudensi style zangu zote kwa Mungu wangu. To salemo bi wabro lemo ma warwinje chien. Wakati wa maombi tutaomba hadi tushangaze shetani. Fwane ni Nyasaye jomo sesudo. Pungia Mungu wetu wale ambao wamesonga. Boy gi luor makende. Boy kwa heshima kubwa. Adwa ni mondo ikaw microphone. Nataka kuchukua kipaza sauti. Nikech papa nowero niya. Papa aliimba. Nyasaye kopak maber. Mungu akisifiwa vizuri.
Hallelujah. Haleluya. Fwana Nyasaye kama. Weka mikono juu kwa Yesu. Shalwenyi sudu machiegni kao maikni. Songa karibu, chukua kipaza sauti. Kasto kibedo tuchungu malo monda lem nikech seche kanoka buogo jachien. Ukisimama, ukikaa tafadhali simama niombe kwa kusi kumshtua shetani. Na lamo mar mji 10 kura dwa kete e mar county commissioner. Niliomba maombi la mji 10 lakini nataka kuliweka ya county commissioner. Hallelujah. Haleluya. Tingane badi malo kuro wala mar county commissioner. Ilo mikono yako juu tuwakaza kuomba ya county commissioner. Nyasaye maduong' majang'uono. Mungu mkuu wa neema. Inachiel nyoro. We ni moja wa jana. Kawuono musiko manyaka chieng'. Leo anayedumu milele. Aneno mon mapiwangi chwere pauni. Naona wamama ndani udondozwa machozi. Kichulo gope mane kwere olo. Wanalipa madeni ya mama babu walikopa. Wiber Nyasaye chwa ikeloge. Bahati ni mzuri Bwana umewaleta. Nyasaye majadiera. Jehova Mungu wa ukweli. Ishemiyo wa backup. Umetufanya tukakuwa na ujasiri. Winjo kidu wa uoyo. Nasikia unataka kuongea. Aketo jower japuonj. Na weleweka waimbaji Jehova. Lwedo mari makorka chich. Mikono yako wa kulia. Lwedo mara loch Jehova. Mkono wa ushindi Jehova. Nyasaye majang'uono. Mungu wa neema. Joma biro kelo wach. Watakapoleta maneno. Mago be wakete lweti. Tumeweka mikononi yako. Waketo rembi Yesu. Tumeweka damu ya Yesu. Kona ka kona. Kwa kila kona. Chunje mag maleba. Nyoyo za maleba. Mag masherafi mag ruodhi. Na masherafi ya wafalme. Wasema kukendo wa mayo loch. Tumwakanyaka na tumwanyang'anya mamlaka. Pauni waweni japuonj. Uga huu tumekuachia Bwana. Bedi jaloch wijo loch. Kwa mshindi juu ya washindi. Sama wadako kodi. Tukiishi nawe. Inyisirin wa japuonj. Jidhihirisha Mungu wangu. Enyal giko mar wachni. Kwa mwisho wa neno hili. Wan wabiro dok piny. Tutashuka chini. To loch ni biro ter malo. Utukufu wako utarudishiwa. Iber nekech jadiera. Wewe ni mwema nene wa kweli. Duongi pako dogni. Utukufu nangu vikurudishie. Nikech asewinjo kinyono anga. Nisikia umekanyaga anga. Walamo ka wayie. Tumeomba tukiamini. E nying Ruodhwa Yesu Kristo. Katika jina la mfalme Yesu Pam Kristo. lweti maduong'. Makofi mazuri kwa Yesu. Pama lweti. Weka makofi kwa Yesu. Oh, you are welcome my friend. Bwana Yesu asifiwe. Opak Ruoth. Amen. Wafuana Yesu kama kumabara maintiere. Tupungue Yesu popote tulipo. Fuana Yesu kumabara maintiere. Pungia Yesu popote ulipo. Adwani mos jirandi. Nataka usalimie jirani yako. Koneni warwake chokruok maduong' machalo kama. Umwambie tumekukaribisha kwa ibada kuu kama huu. Koneni indisori. Umwambie wewe ni mtanashati. Mede volume matini marani. Ongeza sauti hata kwa hii yangu. Koneni indisori. Umwambie wewe ni mtanashati sana. Tuamba ber. Na mimi pia ni mrembo. Oro wadaka thulo ni makende. Nataka nichukue muda huu. Mondo wagon Nyasaye erokamano. Ili tumshukuru Mungu. Kuom thuolo maber moikelo wagoka. Kwa nafasi nzuri ambayo ametuleta nayo mali hapa. Mondo wapak Nyasaye nyadichiel kendo. Ili tusifu Mungu mara nyingine tena. Mondo den Nyasaye bende. Ili Mungu aabudiwe. Nyasaye kopaki. Mungu akisifiwa. Oyudo duong'. Anapata utukufu. Kaka nyawacho nyoro. Jinsi nilivyosema jana. Ni Nyasaye gudhoka gi jowete moloya kod ber. Ya kwamba Mungu ametubariki hapa na wenzetu ambao wametushinda kwa urembo. Zaburi band. Wanabendi wa Zaburi. Kotelne gi Papa John Okidi. Wakiongozwa na Papa John Okidi. Mabende nie dierwa kae risani. Ambaye pia ako miongoni mwetu hapa. Kaluwore gi public demand. Kulingana na public demand. Owacho ni mondo ang' omiwa moro kawatieko sani. Mumesema atatupatia moja tukimaliza. Koro ikri kabisa kumavura maintiere. Sasa ujiandae popote ulipo kabisa. Ne wadhi guodhore kanyakla. Ya kwamba tunabarikiwa pamoja. Kendo marwa mar bedo kasani. Na tena lengo letu kuu ya kukua mali hapa. Ni mondo wagon Nyasaye erokamano. Ni kwamba tumshukuru Mungu. Nyasaye otokelnwa bwana mwili ni Annington. Mungu ametuletea tena mwenzetu anaitwa Annington. Nyasaye guodhi osiepa kabe ine dierwa ka. Mungu akubariki kama uko miongoni mwetu. Koro kawuono nagore. Sasa leo itapigana. Wanagoja chin oma na wei. Nataka tupige shetani nyumbani na tena nje. Koro naka thulo ni makende. Sasa nataka nichukue muda huu. Mona kwa utejo thurwa. Ili niwaombe nyinyi nyote. Mona wachung mala witieno waduto te. Ili tusimame juu sisi sote. Kiluoro Nyasaye mochwe polo gi piny. Ukishimu Mungu mwenye ameumba mbingu na nchi. Ng'ato ka ng'ato amala witiende. Kila mmoja inuka juu ya miguu pako. Inyalo mako lweti jabathi kumabaro maintiere. Unaweza shika mikono jirani popote ulipo. Mondo isud kode machiegni. Ili usonge naye karibu.
kidhi dend Nyasaye gi jowete mane dierwa kagi. ukiabudu Mungu na wenzetu wenye wako nyuma yetu. Ang'eyo Nyasaye no en Nyasaye makopo dende. Najua huyo Mungu ni Mungu mwenye akiabudiwa, En Nyasaye majadiera. ni Mungu wa ukweli. Koro naka thuolo ni eri sani. Sasa nataka tena nichukue fursa huu Mondo ame jatich Nyasaye Eric Oyomo anipatie nafasi mondo olidwa into this service with the team, ili niwaongoze kwa hii ibada na hii kikundi, and we shall thank God. alafu tutashukuru Mungu baadaye. Erokamano jatich Nyasaye. Asante, Mungu akubariki. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.